riwruok mar lakteche mano mar KMPDU pod ramo ni ng'anyo mar lakteche maggi pod ibiro dhi nyime nyaka piny owacho obed kod gi piny mar tieko dwaro mane gipedho negi. KMPDU wacho magi kata bed ni doho nochoro nyime ndalo mageng'o ng'anyo margi modonjo odiochieng' mar ariyo kawuono. Sharon Ong'ao gi mathoth. En odiochieng' mar ariyo kapod riwruok mar lakteche KMPDU pod oramo ni ng'anyo margi mana gichako odiochieng' manyoro pod biro dhi nyime kata bed ni doho nochungo ng'anyono. Gik mane wadwa ni otimre pok ong'e. Wadwa ni dakteche mane otieko tiegore mondo oter osiptende mondo oti. Wadwa ni CBO mane wasign mondo obed plan mar loso. To mai kapok otimore tek ahinya mondo ji odog e tich. Jagoro maduong' mar KMPDU Davji Atela wacho ni gikore mar chungo ng'anyo kaluwore gi dwaro mar doho kendo gikore mar loso gi bad migepe mag piny owacho. Kot nowacho ni mondo sirikal maduong' ong'i wach dakteche. Koro wadwa wacho ni ng'anyo ma wantie ni en ng'anyo ma wadhi nikech wadhi e sirikal. Sirikal osebedo e ng'anyo higni 7. Koro ka giluongo meeting kawuono kata kiny kata jumapil kata wuok tich wabodhi to wuok kodgi mondo wabed gi winjruok. Lakini sapro wuoye ni osiptende te ma dakteche tiye Kenya ka dakteche ni ng'anyo nyaka winjruok no bedi mondo bed gi monyamiyogi. Dabjo medo ni e higa mar 2021 doho noseng'ado bura ne migawo mochung' ne thieth kaachiel gi migawo mochung' ne jotije mondo bi kod yore magayo ng'anyo matimore e pacho kae. I must say that there's a judgment that came out in the year 2021 that directed the Ministry of Health, the Ministry of Labor and the unions to come with the minimum services in case of industrial action. As we speak today, we do not have any such guidelines, and therefore when we say they strike, all our members we expect to comply with the strike notice that we gave. There is not yet any minimum services that has been provided for, that has been adopted in court, that we need to comply to as we speak. Komachielo jokanyo mar KMPDU kotelnegi kod jakom margi Bade Manyanza oseyo ute thieth ma pod wuondore ni thieth dhi nyime e kuonde yudo thieth mopogore opogore e seche ma ng'anyo dhi nyime. Gino mokoni keto ngima jotuo kamarach. Oyango ni ng'anyo pod nitiere e ute thieth kendo biro dhi nyime nyaka sirikal chuo kokgi e dwaro margi manyien mana gigolo. Inya yudo ni nitie administrators kata politicians mawuondre ni gin dakteche mawacho ni dakteche tiyo to that nekech giketo life mar patients at risk nekech patients dhi biro manyo treatment to ok gibi yudo. To wadwa wacho ni strike ni our main aim and to make sure ni our national government take up the issue mar human resource for healthcare very seriously. To watch HSC mane wachako wacho ndalo mane watimo referendum wadwa revive esani matek nekech waneno ka the more we are wasting time the more wabedo gi ng'anyo almost every other month. Magi duto te timore ka koro riwruoge mochung' ne ute thieth mag ji giwegi lando ni gibiro chungo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar NHIF wira ne koso chulo gope mage. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.